kind omenda kata dola ma bende iwacho ni CBK olore ni koro ntiere kaka chenro ok nyal dhi makare. Koro osebedo ywaruok makage ka koro embo penjo ni to be kata koket weche mag CBK bathe be wanyalo dongore, be wanyalo tiego omenda ma pacho kae mondo wabed jogo eko ma bende ochumi wa otegno makare. Ochiwo ranyisi mar piny mar Sri Lanka. Koro en mana pod warito mar winjo chieng' tarik 14 kata bed ni nogolo oko osuru ma bende ikawo e modhi ma pacho kaendi. Koro chieng' tarik 14 mar dwe ni warito neno ponono ni modhi ma kamago biro medre kata uyo ka duol mar EPRA bro lando. Jolonye weche mag uchumi bende wacho ni kik waket gena ahinya kata kamano gine ma ging'eyo gima gidhi miyo kochopo tarik 14 idhi mede koso dhi dok piny. Mana kamano it gazet mar 10 en kaluwore gi ywaruok mar chulo osuru ahinya osuru ma bende ikawo e kor gwenge mopogore e pacho kendi. Jojuok ma bende juogo ji ahinya njako romo jwan kitimo ohala kama bende itimo ohala bende sibiro kata mana kichilo osuru e yo makare. Koro wachre ni omenda moheo siling bilion 216 lal higa ka higa. Omenda manego bed ni ichoko mar mondo mi okete agulu mag choko osuru ahinya e sirikande mag gwenge e pacho kae. Igen oparo na mana report ma Ali Abich wakelo ka jogo wacho Homa Bay okel chenro manyien mar choko osuru ma iwacho ni itiyo gi lony manyasani kata yor simo to giwacho ng'ata winjo ko wacho